Jokanya sekta mar limbe Mombasa koni sani koro gidwa chugo chenro manyien mageto lombo welo matimo limbe to chutho kaluwore gi dok chien mar kwan mar welo. Yepo mar apaya madongo kundu kachiel kod keto boma Eldoret kaka city bende gikoni en achiel kuom gigo maduoko chien kwan welo matimo limbe Mombasa. Jojao koni giler koya kaunti ya Mombasa. Kaunti ma Mombasa osebedo ka yudo kwan mathoth mag welo matimo limbe e thuolo mosekalo. Kata kamano, luoro nitiere ni kwan welo go kimed dok chien kaluwore gi chenro mopogore mitayo e pacho ka. Dongo kundu nyocha yaw, to ka dongo kundu oseyaw to yudo ka ng'eny welo moko koro yudo ka bedo mayot mondo gidhi kwale. Eldoret be nyocha mi charter mar city, to Mombasa wasega bedo kwa relied so much on conferences. Koro yudo ka Naivasha nyando kao part of it, to Eldoret be koro dhi kao part of it. Koro kaka county ere kaka wanyalo timo mondo wa make sure ni wayudo percentage maber mar conferences manyalo wuok kumora mora en mon nyaka owuog oko. That is why out of 1.9 million tourists to receive 2023 only 8% ndo waliweza kufika Mombasa. Ndio sababu tumesema sasa hivi tutashika washikadau, tushika stakeholders kuhakikisha kama tumeregesha Mombasa katika hadhi yake. Engino makoromio jogo manie sekta mar limbe chugo chenro mopogore magigeto ketu e time jumani mabende yange juma mar weche mag limbe e piny mangima. Kwa mfano kufunguliwa kwa Dongo Kundu na upanuzi wa barabara kuelekea Malindi inamaanisha kwamba mji wa Mombasa lazima uweze kufikiria njia zingine ya kuweza kuvutia watalii. Kwa hivyo Tuk-Tuk Rally ni moja ya mikakati ambayo tumeweka na tumeweza kupanga kwamba kila mwezi kutakuwa na shughuli ambazo tutakuwa tunafanya ambazo zitakuwa zinauzwa kama products ambazo zitakuwa zinavutia watalii. Wadwa timo gik mar sports tourism, teneno kwa chako gi driftwood, wadwa yuayo sports tourism mondo bed malo Mombasa County. To sports tourism and beach football, beach volleyball, beach rugby, gik mang'eny wadwa timo along the beach mondo oyuaji wakelo tournaments both locally and internationally. Maradek wadwa ng'iyo kaka wanyalo tapi to domestic tourism. Jotelogo mane loso e alap mama mangina koni moko kuom gigo magichano kete tim mar lombo welo en nyiso kido kod timbe Uganda mopogore tuke to chutho mago mitimo e dho wedhi kod nam kaachiel kod kit chiemo mopogore. Tumeform the first in Kenya Mombasa Tourism Council ikaongozwa na chairman wetu na members hapa ya kuhakikisha hii dau la tourism ni washikadau wenyewe wanalisukuma. Kama county sisi ni kuhakikisha kwamba there is a conducive environment ya kwamba turegeshe Mombasa ile hadhi yake ambayo ilikuwa zamani. Ministry benyaka ket okenge makare mondo operations mag hotel kik bed ni bechgi ni malo. Koro koloso kodgi magitimo mati bodo kotende ginyalo koro duoko nengo piny, wabedo gi packages mar local tourist mondo ng'ato ng'e ni ka wuok kaka dhi Mombasa to nyalo tiyo gi pesa marom kama. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.